Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuoko mi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakoromogi machiegni kendo podwa medo rwaki e Luo Trending Nation kaka pile iluongo ni LTN kuma mopande inyenyo elela. Koyo chama seriously and podan oko mar Nairobi matin kuma ntiere ng'ich but jiromo banka sitieko kaendi akawo gari magotieno kiny adonjo Nairobi kanyo an Lucky Sama Game Changers. Lucky Sama Game Changers sangwen kinyo kinyi wan Lucky Sama Game Changers. Koro ne wasani mayuak ni ati ok mege platform apani mano to nwatieke piny Luo nikech Luo Trending Nation osebiro kaendi kendo wamiyo ng'ata time. Inyalo biro kata physically ibook appointment with us and then watim ni nitie jok mang'eny mosebiro kanyo no endo. Wan gi jago moro miluongo ni Atela Dick, otiyo gi nying mar ilongo rango chendo DKA. Enogo rumba mamit kabisa, en upcoming artist. Nowacho ni omera samoro jogi wacha wadhi ane Game Changers, nobiro moyudowa motimo appointment makasto watimo ne interviews kanyo no endo. Omiyo podi paro ni maber kabisa ne ka inoko kanyo tidwaro platform. It is LTN okwabagwaji ionge bedni ionge gi following, don't worry, LTN is here for you. Wasetimo ne nyaka jok maonge gi YouTube channel ma obang'e odhi oyao, and then manigima I appreciate so much, and I believe that we are working towards promoting different talents. Ineno lawa no endo manu nyisi ni an kuma koyo ng'iche seriously. Kawuono okelno wach kaendi mar joma chamo pes ji. Ma wan gi ji ariyo, wan kata gi wuodu Phoebe Nyakwaro Jonjo, kasto wan kendo gi Mr. Kede, ma bende wuoyo kuom chamo pesa mar wuodu Phoebe. In fact, this issue has been brought because nitiere nyathi moro miluongo ni Vicky, kijana. Ma wuodu Phoebe ochamo pesa ne kanyo no endo. Oya manyene. Bida kanya tim research angni obiro media kokia gimoro wacho nade an kode kaendi. Let me just look for let me check the exact word mar nyathino no endo. Meanwhile sama pod bende wakelo gini niendi, ensure ne subscribe ne Luo Trending Nation mondo migigi iyudgi achiel kachiel sama gibiro ni. An pod gidenda no mari nasho mari chieno jemone mbele, chiene mineno to mbele emioko. Nyakoromogi
Be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Kuna mtu anasema ati mimi si agency. Ati mimi ni mkubwa sana, mimi si agency. Mimi si agency, ulinisa. Mondi yudisikiza tune mar Gen Z mawach kod Mr. Mbalamwezi. D-Star, aboro achiel star, 936 hash. Unajua nini mwaka yangu? Mimi si agency. Sitaki hiyo mchezo bwana. Mimi usikai agency. To set Gen Z by Mr. Mbalamwezi as you skiza tune. Dial star 811 star 936 hash. Tulizaliwa na wewe. Unajua kweli. Sitaki hiyo mchezo bwana, mimi ni Gen Z 001. Sisi tunaenda maandamano mapema. Ndio Gen Z. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Aya nyakore mogi machiegni kai bingeni iyude kaka en kai mwanyenyo elela. En ndalo achiel kende bang' nyathi moro wuok e mbui kacha moywagore malit kabisa kaka nyakwaro Junju iluongo ni wuod Phoebe no kawo pesa ne moro kanyo no endo to bende pok okelo. Iluonge kacha ni Rich, iluonge ni Rich kijana ma bende ywagore kacha endo. In fact, gimomiyo koro ok wanyal leo ne gik mwatimo giendi en ni ng'ato kaka Rich kijana mano ng'ama ne waseloso go appointment kendo wadhi romo kode kacha endo tich ariyo. Ng'iye screen kanyo no endo mondo bi olerwa nikech wan okwero gir pang'ang'a. Kata kamano, wach ni endi en wach makoro mako piny Luo ma bende jok mwageno ni ati koro menyonwa kone gi kocha machalo kaka Mr. Kede to gi maybe Pascal Sungu, jok mopogore opogore oningo bed ni uwe weche machalo kamagi endi mondo meki gibed ni pod gintiere e piny Kaluo. Gimomiyo watimo magi te en ni wane ni entertainment industry bedo sawa, wane ni ati political side obedo sawa. Kwa ng'iyo politics wayudo ka Joluo number 1, kwa ng'iyo tuke Joluo number 1, entertainment, and these ones can only be possible if we do what is necessary. We cannot expect Luo nation to be that perfect if we are still not very, very, very keen on these things matimore society. Gini kanwa se wache, wan kaka LTN to ji no come out mondo mi bende uwe. Mr. Kede no react on it. But koro, Mr. Kede react pesa mwuru Phoebe chamo, to kare embende en ge pesa mar upcoming artist. Upcoming artist ilungo ni DKA YouTube mare, inyalo manyo kanyo no endo. Nyeni lero, nino omanyo Mr. Kede nikech kata wan nosemanyo mwacho ni bwana mari timno promotion of which we did our part. Ne wakao link ne ma akete status mara, nakete Facebook, nakete nyaka e LTN mondo mi watimre nade wakonye e uplift talent mare. Iwinjo nopenjo wani Omari kishare nwa link tinyalo timo nango. Nwawuoyo kode e business terms. Iwinjo no kwa share go nono. Truth be told, no chulo wa nwa share ne link. No kuongo budho kapok wa share.
to winjo ga ne Omari gene timo interviews kanye Game Changers. So obiro wacho ni yawa Omari ni naoro ne pesa to pok aneno ko share link na. Noko gochona nobira nyaka ground. Kano chopo to nikech wan gi tije mang'eny on my side I thought ni nase share ne link ne. Koro kona ni atang'ane kumne share. Koro kwang'iyo yudo kaka rende podi. Akwaye ng'uono mabende wabedo kanyo wachamo lunch watimo gimoro amora mo wa share ne ma orumo maber kabisa. Gima ber ni noyudo ka subscription to nwasetimore nade nwasetimo. Koro ochako manyo Mr. Kede be wacho ni yawa Omari nasemanyo we achaka manyo Mr. Ngoa Mr. Kede. Mr. Kede ko gochone to Mr. Kede kone ni if you are an upcoming artist I can share your link. Inyalo miya 2,000 mondo share your link. To kone ni 2,000 pod aonge godo. Sani an mana gi 1k. Kare we atim manyo 2,000 ni kayudo tabiro timore nade abiro oro ni mondo me share na link. Koni sawa. Ole matin Mr. Kede gochone jatelo. Ne wacho ni in upcoming to ne wacho ni in gi 1,000. Koro inyalo oro 1,000 no mondo watimre nade washare ni go. In fact not wanyalo tiyogo mana LTN nikech LTN en team. Koro Machato is a person Mr. Kede wacho ni anyalo share ni ora 1,000 no. Iyudo? So Mr. Kede kose orne to okono nyiene ni odwa nolos ne scandal gi jathum moro. To jamani tame ni an scandal ok adwa, an gi gena riere tir koni sawa. An adwa mani post na go kata wanwa post ne nokwa keto scandal koni sawa. Chako lengo Nyaga koro ne Musa timo ang'o? Musa ne timo Legend Fest. Mani ng'ere koro Legend Fest mae wawuoye gima a month later. Nyiso nusika 1 month. Keta link. Kendo ni ng'eni gir Musa ni trend. Wanyalo keto scandal mondo ng'ano chako kwene ayawa. And scandal okadwa. In post na mana link. Mr. Kede poko timo gino nyaka kawuono. Okadwa ni jiwach ni moko ne Mr. Kede. With me I don't handle scandals. Jomoko luongo ni Omari just scandal. I don't do scandals. Ande kora timo scandal kech jogi anaromo gote. In fact anaonge jasigu. Kidhi kaema anamil nyaka game stage. Nyiso ni personally anaonge grudge gi Emma. Emma is my personal friend. Kotimo gire moro ta share, which means I love everything that happens in Luo nation. Kevo maka William pa ni monose dhi nyaka to that extent momaka. To kevo maka William oketa e poster. Nyiso ni kiny tich ariyo wadhi support Egesa. Inga man Nairobi galura mare kiki kozi. Wadhi Egesa mae machoko ma wadwa ng'iyo ka joluo be bire jothum ok dhi awacho. Kendo kiny ane stage gi jothum go te. Iyudo kaka Talanta is my friend asebedo nyaka MC ne and wane chat kode okona no Omari aero gimitimo omi advice achiel ariyo adek tim makama. In fact interview muero kabisa mono watimo kaka Talanta no gik mang'eny mana tiyogo ne gin mag kaka Talanta from light ne mar kaka Talanta. Mike mineno maler no Mike no podo inga nyeo na ng'iyo beche kacha yudo ka en 65,000. 65,000. Mike minine na tiyo mono watiyo gono. Mar LTN chanwa maka to mono ka owach ne en mar kaka Talanta. En achiel to mako both. Mano kaka Talanta. Tony Ndiema is my friend. Kona jathum moro. Okoth Jarapugi mambalka. Anatemo sara ire ndito. Nyaka chieng' moro no we muso lwete stage.
kang'ane egesa emana chako wera kode koni wirigo but shows ne adhi ok mage ma personal to nyalo pano ora moriuji adhi inyo kanya weyo ni kata ni anene stage na lor anana kanyo koro anaonge jasigu adhi jothumbe gi tenya karumba king'iyo John Junior I'm there Musa Jakadala I hosted him Elisha Totumanto koro personal friend by the way Elisha Totaneno kidhi Tanzania tarik 29 kawa odho konjo Tanzania go ne bwana wan be wan warach manoma we wawinje ni kaka nwuoyo gi Germany mondo kik uwach ni yaw scandal ano ka yaw ga scandal ana wacho the truth emomiyo be asebedo ka survive in this industry an pok na moko ga kamera ni kawuono mari moko ne ng'ani no kiyudo ka awuoyo based on facts iyuda facts ana wacho ga facts lilo ano ka mok kamera ni ati ochula ni ati amok ne Elisha ochula ne I talk based on gimotimore. Yeah, Jothumbegi are here. I know they may not be supporting Luo Trending Nation Katagi, but deep down their heart, they know very well that I'm always frank. Koro kik ng'ato wach ni mari moko ne Mr. Kede. I don't do such nasty games. Awacho gimotimore malit ne ng'ato. Koro kapok wuoyo mar wuod Phoebe. Jok ma wuoyo kuom wuod Phoebe gi be nyaka tang kata kumari dhi kumoro marach kela wan kata kuonde mwadhi marach watango ga nyaka kind jomoko ko wacho ni mari kenango wakelo ga ka mondo mine ka ng'ato wuoyo marach kuom LTN nyiso ni an ema yie because after all anyalo tamora mondo ang'ad kanyoko we wakungo winj kaka Germany ne wuoyo piny wacho wanang'o oko kanyo Pinyo kwe wuod mama pinyo onge wach koyo chama koro mari chami koyo to kimany dhako moro kanyo bede kane magima chama onge dhako to dhi chama ng'o dong miyudo matin kata siling 5 no bano chama gi dhako donge siling abich kar tinde dhako nyalo chamo sawa manto kara nyalo chamo bisa chamo kuon gi chumbi kochopo kanyo to mano koro kuon gi chumbi ba ji chamo ga wuod mama mano koro reda ahinya yawa kuon gi chumbi ka onge namna dongi chama wuod mama kuon gi chumbi mano chandruok mokinya tere nyathi ng'ato ndalo mane wan e college nwa chamo kuon gi chumbi wuod mama mano to numanyo ngima koro ichamo kuon gi chumbi kinge maber ni kawuono ibiro dak e ot maduong' ma kore dake ma katende tongo koro nyiso ni kuon gi chumbi no nokodhi for free podo manyo ngima no podo manya kawuono pok wayudo wuod mama inyalo pani manyo ngima kari ni sedago ngima ba koro gimoro timore wuod mama ka koro chieng' moro na ayudo namba Mr. Kede gine iluongo nang'o TikTok ne to wuoyo kode agocho ne to nyise ni adhi post na link mag gine mag YouTube gi mag tumbega e channel ni to nyisa ni sawa mano nyalo to pede ni upcoming artist Kajira ni ya not upcoming artist. Misa ni
onyalo lakini onyalo timo na gi 2K. Tangise ni kawuono tan mana gi 1K mako de manyalo yudo kawuono. To tangise ni sawa. Koro kochopo godhiambo mana gocho around saa 6 kama. Koro kochopo saa 12 to ogocho na to ngisa ni inyalo orna 1K no. Sawa 1K to kata kawuono an go 1K to nyalo oro. 1K to nitie. 1K to nyalo oro sani. Koro ma oro ne to ngisa na oro ne picha na. Gi link go. Koro kase oro ne. To ngisa ni koro ada loso ni scandal moro gi jathum moro kae. To ngisa ni giga ok nyalo loso gi scandal mar jathum. Mano gima ok nyalre. An scandal we keto na gi gine gi jathum. Ada ngisa ni scandal to akiket na gi jathum. To ngisa ni sawa. Koro kata gocho ne gi ngisa ni sawa waketo ne kata sani aketo mano koro ngene wawuo almost 1 month sani. Koro ngisa ni bana to daket na gi ona keto ni kata gocho na ngina miega time kata gocho ni to ni Simba no lal ka Simba no lal ko na ruto gik moko no dhite. Koro kata picha ko chakior na picha. Achaka oro ni koro nyoro mane jaka dalo timo lungo nango. Mane Legend Fest ni. Legend Fest no. Koro agocho ni Sunday to ngisa ni ngene gir musajaka dalo trend. Waket nigi mar musajaka. To ngisa ni bwana begano kako kama ne musajaka dala timo gik mo. Tumana na go ke? Ken. Studio ken. Koro ket na gigo studio ket na channels gago kinyalo keto na. Ko kinyalo to duok na pesa na. Mr. Kede na kawuono. Ko keto na gigo to kagocho ne sani. Chieng' moro no bloka. Koro kagocho ne kawuono to koda mako simu. Kawuono koda mako simu. Wajizeni Mr. Kede chamo pesa to kodwa share. Koro mapenjora ni wuod mama 1,000 gi Mr. Kede manyinge Mr. Kede dongo nyinge Mr. Kede to nyinge 1,000 yao. Mr. Kede to nyinge duong but gene mane kuma wan joluo watimo go marach nikech kise offer ni ati itimo gimoro to nego bed ni atima mondo kik ogine mondo kik obagi. Dere kaka andalo cha nikona bwana taduga realize ni ikoda ni tangane kumise kete bwana na feel sorry mawacho ni bwana wena Nene pinika mi ngato time maybe odich kamoro lakini mi time lakini ko sekalo time mi no ngeni man mbo gima ber wor ma. Yeah. Koro mi ngato time ro timne gimoro koro time ro time. Gima rachi gigo te ni koro oko mag simbe mudhe nyaka koro ubedo blog channel chiluongo nango parna go nyinge amanyeka DGA aningena manyi gani atela di koro ya be geni bo wango iya koro anyizi ntie scandal siji waje ntie bana maro maji wakni won fibs ji nigi pesa no sije utimango koro embo comment gino lakini eno kone mara en mana gimo eno kone mara mocha muda chamo ne eno oneno mar jomoko igoni eno neno mana mar wuod Fibi eno neno mar mare okone ne Mr. Kede neno mana mar wuod Fibi iluonge ni DKA mar gino okone ngene omari tum kiloso class gi scandal ngene ndalo maybe kata cooperative nigi corporates gi nyalo manyi donge maybe chieng' moro madu alafu to ginyo background mari giyudo ka ija scandal ingeni mano gima mostly machiko thumbe mag luogi ma corporates gi ok mi wai
ng'eni mano monego walos thumb luo ni obed maber. Kigo thum de anga straight forward maka thum idhi to dhi kotamore to bobed ka thum ok top ka. Machalo kaka John Junior gini jok ma like profile and ler. Thum ng'eni ok top ga YouTube kata igo mana girango thum ok bitop. Yeah. Koro scandal moko keto mango ok ber. Koro Mr. Kedo ng'eni onego change kanyo. Mano to nyaka kwere katembe ong'eye. Dongi inti ng'eni wakwero ga iluongo ni LTN adwa kwero nego sani akoni ajatelo ka ato kitimo maber kasti ng'eni wan ok wakwer ng'ato ni wan kode gi gaginga moro kata ni ok wadwar ng'ato to wawacho gima kata en kogine kuma en entiere to ong'e maber ni gini to an mana timo ya. Kata kono no konya tiyo gi 1000 ok ng'isa ni sawa meda mana ng'isi ni adwaro 2000 ok meda kapo ni yoro to game na meda donge to kama ka juwo ok ng'ato block ala kata sini botamora ma donge ne munu yie ni onyalo timo gimano nyalo timo gimano ami duok pesa ami ng'is ng'ano mit wach maler bana an buji dira non ini mi ma du timo marach lakini into Mario erega bur mama mano mude maber ikone odwa no lonyu wuod Vivi to karembo ningo lonye onego kwero gik motimo go ng'eni ok nyal bedo a billionaire kichamo pesa magarao chama pesa ni straight forward bedo straight forward chama pesa ni luchi umari kata kidalo 100 odiochieng lakini en luchi winyo maber kidhi ote chame en mari donge exactly yeah okay kana ni 1,000 na tiyo ni daladi ng'eni Nairobi ka manyalo 2,000 kata 200 odiochieng tiyo ni kata 100 ki 50 odiochieng yeah koro pimiyo ng'ato ni timna gimoro kama maybe chieng' moro yude ber kala to ng'ato tugo gi gina no ok ber ga ok ber kabisa no mano to kwaro Mr. Kede kendo piny nyaka winji an dong winjo koka koni kata ni ati ero koro temni ya mondo mi akwer Mr. Kede ket 1000 kanyo wano babe ida sitiyo kodi ba dong ng'e kaka watimo ga ang'eyo kaka watimo ma koro anto nyalo timore atima ni Omari nodich achiel ariyo adek but ok anyal keto makoro achaka block nyaka ng'ato gimoro ok anyal timo kamano but Mr. Kede ting'e ni gin jok monego bed ni sani koro iluongo nang'o watimo gimiluongo ni wa clean the society but ok inya bedo ni dwa luoko society ka in bende in corrupt ke jeka in corrupt no aparo kata mana last time an mana temo koni ni wanyalo loso voice over mar YouTube mari mar DKA iwinjo tashare nigo for free in minitamuri loso voice over mondo akete obedi shared for free nawacho ni nikech the other time nisemiya tich mar sharing mana deko seriously nawacho ni mondo mikura kwa ng'wono maber though ni nase share but koro inyalo loso voice over tiketa ran nigo for 1 month free gine in between the interviews hapa ni kamane kaka wanyalo dongore and I still stick to it. I've not changed my mind because I know anadwane agera brother yeah I'm believing or I believe in building other people. There is no way you can grow if you can't make others grow. You get it? And money my policy, it is what I've been using and I believe nitinyo moko believe kuoma but few individuals more trust akata mosetiyo go will tell you ni anan kamana en mane okoningo bed ni ng'ato miyore credits kende but kuma setimo to wacho ni yawo
kata sebedo ga katemo kama. Bari donga o ka limbi yo Thursday mondo koro inyisa ne aka wanya timo voice over ni Thursday nyalo game changer. Sawa, lima Thursday dho ni oningo bedne wadhiga ungo wuda wendo Mombasa poko confirm na so in any case ni o confirm kech ingeni gigi tebu watimo mana ni at least kadhi Mombasa no tayudi chak koro ka ase nono yuri chak no mayudo ni it is correct ta dhi kik bedni adhi Mombasa to chak onge kore ka ji ochako duogo LTN kendo ni mari kiaga ungo yware LTN sani onego bedni koro waketo gik moko ma crucial kaka magi kaka wuod Vibio chamo pesa iluongo ni ng'awa kijana nyich iluongo ni Richi Richi kijana mago gik monego bedni jopiny winjo. Mr. Kede okawo pesa mar promotion to kotimo oko mak simb ng'ano mago gik monego bedni piny timore nade piny winjo kevo maka wili dwa no bed supported owadgi otho en gi arambege sa tich ariyo mago onego bedni jopiny winjo to gik moko matindo tindo gik made ugeng'o ni dhi tich to kochuli kiana wiko wuondhi odong' gi gopi mago gik moko onego bedni kori winje LTA. So adhi confirm kode kopo ni ati yor ginene no kobedo maber to tich ang'wen warado. Okay, so gwero kamano. Onge rach ba. Thanks. Ai. Kon jopiny be subscribe ne Atela iluongo ni Diki. Ang'o mi an Atela Dik? By the way, ang'o mono moni keto gine? Ang'o mono moni keto iluongo nang'o? Ang'o mono moni keto channel no bede Atela Dik? Diki en? Sawa, wabro gine kani. Poko di mabor ahinya. Kete ne Atela Dik. Kata ketwa e bracket ka Diki ni majugi nokelo kare ketno e bracket ka acha ni Atela Dik. Sawa, winj advice. Okatali ba. Sawa. Thanks. Ai. Mabeyo ngimawa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibikibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs manigi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e nambawa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Mondi yudisikiza tune mar lweny mare mogo kod Feni Oyugi. D-Star, 812 star, 784 hash. To set lweny mare by Feni Oyugi as you skiza tune, dial star 812 star, 784 hash. Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation. Nyakoromogi hapa ni winjo conversation marwa kanyono endo kata twak. Ang'ene jomoko ne wach ni Mary tang'o miyo ing'udho kata irwako kizungu e Luo Trending Nation. Otherwise kizungu gi dholuo to bedwa mana chal. Koro from our conversation, hapa ni winjo kaka DKA wuoyo. By the way, DKA is an upcoming artist mabende dwaro mondo miembo chope kumoro. Ok emomiyo kelo gini. Kik ng'ato wach ni maendi en kiki kata scandal molosi mondo promote godo DKA.
awacho gima promoter mora mora kanyo kata ng'ama Nyasaye osegwedho gi following moro matin should not do to an upcoming artist. Let us not only focus on the big fish machalo kaka Wuod Phoebe, to jok ma bende law Wuod Phoebe bende negi timbe aila go. How are we going to eradicate such like things from the society if those people that claim ni nyalo tieko gigo timo gigo? And then nitie gima bende adwa ni wawach ka, gimitiyo godo mondo michop kumoro ibiro dwaro gigo mondo mi maintain. Kichopo kumoro because of scandals, ng'eni ibiro bedo ni dwaro scandals mang'eny mondo maintain go gimiloso. Emomiyo wan base marwa, base mar LTN and the truth. Ang'o midwaro mondo mi maintain truth? Nothing. An gima nachako wacho 20 akiena ang'o pod awache nyaka kawuono, and I don't regret and I don't say ni kawuono no. Be ng'ato ok bi penja taloko pacha. Ing'e maber ni Kevo nomaka, kata kadhi ire to ok obedo ni ati ni koro nokomaka ga. Nomaka beda ni koro to society gik moko nyaka wawe mondo move on. To onge gima nyalo timore ni koro ni Kevo to ber, Kevo nokomaka. Kevo is a friend, mano makaga. Mano truth modong e public domain. I need nothing mondo mi maintain ego. Onge jok moko monwa luongo kasto gi polise moko monwa chulo mondo wachi ni bwana kik ugol sirini. People came, Aungo Wuod Awendo, good friends of mine, Ojodi Wuod Ndhiwa, Lucy K. People came mondo me, Aya. Ago koko niyo Emma Jalamo ketho YouTube. That is the truth. Entie kanyo. Koro Emma Jalamo baba wa industry ka endi wa miye luor, but gimodong ne YouTube nato nothing. There is nothing ma I need mondo maintain man. Truth need no maintenance. Ji okohere. Koro it will take people long time mondo gi accept it. But the moment ma gi accept it will stick there. Kokomo Victor nedwa duoka dala ma chandora Nairobi ka seriously gi nyinge. I need nothing to maintain mondo mi ji oyie ni emanen. No. En mano embo ng'eyo. Do ng'awa chunu pile kendo aromo kode stage ok omosa ga to ng'eyo. Mosini wuoda chieng'. Guilt ema nege gik monotim. Ok ni ariambo ne, ok ni aketho nyinge, ok ni okadware. Right? So, ing'ama ni oko kanyo. Ng'eni gimitiyogo mar bedo kumoro, ibiro dwaro gino mondo mi maintain that position. Kija thum makwalo thumbe ji mondo mi bed kumi bedeno, chune ne biro kwala thumbe ji mondo mi maintain kuma intiere no. A moment me kwalo thumbe ji, people will forget about you. Inga mayanyo ji, iyanyo ng'ata chiel ming'eri, ibiro dwaro ji 100, ji 1,000, ji milion mimedo yanyo mondo mi maintain kuma intiere no. Omiyo brother ma iluongo ni Mr. Kede, kopo ni gik mitimo ka gin scandal miyaone ji, my friend, you still have a long way to go. Nkech pok yaw scandal mar Omari, pok yaw scandal mar Kiang'awa, pok yaw scandal mar Kiang'awa. And the moment miyaw ne ng'ato scandal, how do you feel kiromo gi ng'ano? Ano kapondi, anawacho gima Wuod Phoebe otimo, to ka kuma Wuod Phoebe nitiere to be adheya. Ok ni apakora, ok ni wiya tek. Nikech okayanyo ng'ato, awacho gimotimo mabende ni public ang'oa domain.
Eyuda kevo maka wili ne claim ni nagolo family ne oko. Jopiny ong'eyo before gino wuog oko, Lavenda Nyajera gi Gabriela Montesini emono kelo gi ang'o e Facebook. Nyiso niya, mondo mi gimoro mari oyude en e public ang'o domain. Don kanyo kata unu yie koda. Nyaka no chakre ng'awa mosewinja ni ati Umari no dhi ode otimo kama. Umari no gol wan wakawe e Twitter, e X, e gine TikTok. Sawa? Koro mane wan. Koro maintain, I need nothing to maintain brand mar LTN. Nikech wan wakaw gima ni public ang'owa domain. Be ok maricho kende. Wapako mabecho, maricho wakwero. But nitie jomoko momeja mana on maricho. Nikech gik maricho attract attention mang'eny. Aneno jomoko osebiro kata kalawa ni Umari in channel ni en mana mar yanyo jothum. Dekora yanyo jothum, dekora survive nang'o e industry nke jothum gote matiyogo. Kokomo ndalo moko wacho ni we yanyo ji. Koro kipenjo ng'ato ni miya uru ji adek kende maseyanyo. Un munena gi oko kanyo no. Jomoko wacho ni an adak ne ayanyo jothum. Miya uru jothum adek kende maseyanyo. Nitie? Onge. Ibiro winjo mani na wuoyo na dhao kato ni ndiema notamore chula pesa na. Awacho ga mana Kokomo Victor e decision mono mek marach ni odwa na dhi dala. Ase wuoyo mana e YouTube na mono ema jalamo timore nare gelal go nikech noningo gigoche na to gikore ni bwana watim kama. Achaka wacho mana munyi Papa Jeyo keto na strike. Awuoyo matin ndalo mana Odongo Swago keto na strike. Ging'eyo Odongo mana wuoyo ire no en osiep na makadhi to pod wago kode mbaka. Noka yanye. I've never on earth. Masaya wayo kamera ni ng'ane foka guok ikia wer. Wawacho magimo timore kaka sani ni wacho ni Odongo Swago lenyo wanga. Kwa penjo Wuod Phoebe to wacho ni nitiere part moro makata en odhi yudo kat it is true. Useneno gine interview wagi Wuod Phoebe en kanyo. Right? Ambe pok na bagwa ng'ato ni ng'ani osiepna. Enda osiepna nitie jomoko dware to wabiro ka. Waketo ok ni omarito gige enda mowach maracho go keti. Mowach maber waketo, maricho waketo. Odongo Swago osiepna. Tange maber ni kar chudo ke manyalo chapo matin nikech pesa no se kwere. But he's a friend. Koro Mr. Ked, it is a high time mondo mi waketo gik moko miluongo ni scandal. They can just push you for a time. But nitie time makoro ji dhi ng'iyo ni mano scandal. Iwinjo? Wan jomoko nitie mono wewa ni Umari ja scandal. But negineno ka gino pod dhi magiwacho ni karo ken scandal en adieri. Chieng' mano chopo korgi. Ing'eni sami wuoyo kuom ng'ato tinyalo neno ni mano scandal. Kochopo ni makoro imbi wuoyo LTN koro wacho ni yawa kare gigi karo gin ga scandal, gin ga dieri gik matimore. So Mr. Kede post ne Diki channel link ne kate duok pesa. Then ka ng'ato kopo ni dwa timo ni ng'ato promotion yae gige scandal. Keta gimoro ma legit makati yudo mane ji abich to gin ji abich ma legit ok ji 20 moluwi ne scandal ka kin scandal onge to giwuok. Ket gima legit kaka mekwa aketa ma legit en 100 views en kanyo en 90 views en kanyo 1000 views en kanyo ok chun ni nyaka walos scandal mondo no ana wacha mara matin no endo ma pod en LTN Luo Training Nation konuru Mr. Kede
owe wuoyo e gige jok mochamo pesa ka embo chiemo. This is the second time makora yudo this thing. Nentiere chien kacha, I can imagine JP on this or somebody. There is an artist mono contact Mr. Kede. Ka producer no lalgi, was it video or audio? Mr. Kede no actually en mawgik moko donje nyaka chule. Okay, I know what we do. Sometimes we need bundles and but ka ingi utu ma society sama yudo bundles okay inya time immediately nikech ni onge bundles, but the moment me yudo bundles no tinyalo time kopo ni that thing is coming from the heart if it's not business. Bwana ngato chamo pesa na kiena ngoto oro ni evidence ikoni bwana mia data to data bende no ko onge go mano e gima watimo kata mane LTN. I don't demand so much. Those people that have been here can attest. Nikech samoro koro kaka nyathi ma wuodu vibe chamo pesa ne chi. Idwa chune ni uchaku bigi pesa to samoro pesa no embo onge go. Chuno ni gini piny ok dhi ng'eyo nikech onge gi pesa momi LTN. Nikech onge gi pesa momi Mr. Kede mondo Mr. Kede uwe. Then kopo ni ng'ato mi pesa ti uwe, what about ka kiny ng'ato mi pesa o mi pesa mang'eny to information talk legit. Nikech koro wadwa pesa. Emangi poki golo wrong information to the society. He give wrong information to the society, and that is what we call misleading. We will be misleading the society just because of money. Kuongier tiji kaka anaero tija usiepena ten. Ng'ama nyalo wacho ni umari kawuono to naneno kirwako sweta machalo mana mar rombo we anyiew ni King's Collection en mana yugi. To komiya we tich. Ng'ama nyalo wacho ni bwana umari microphone no anyalo chulo nus pesa imbi med pesa moro mudong. En ojode wuod ndhewa. Ora. Ng'ama nyalo wacho ni umari koro to nengo bed ni wamede gimoro. Ineno nyaka na chak kwenu ni ase kwenu jedi. Jare. But ang'ejo mang'eny aten gi friends tok mona dhi mbele. Yeah. Namba nande ko piny ka. Nitie ng'ama bende oseore gimoro ni eti umari era oro ni lunch bwana ne. Ena simbe. In fact namba ni abiro golo ka. Tok tama timo gimoni gubeni atimo ni society. I do it from my own heart. Tok amor jite nitie jo mong'e ni eti ok gimor koda. But atime. Ireno, sani koyo ng'ich kendo I'm allergic to cold by the way. Simba imaketo. Ana e corridor moro. But I do it. Why? It is coming from conversation mwuoyo gi jama chi. Winjo kako ni ati mara koro ket pesa moro matin mondo akete yamo. Just do your best and go. If it will pay, kopo ni time ne mar pay oromo. We demand ni mondo chuli kore kibi. Atieko. Pod en LTN Luo Trending Nation an giluonga no mari the truth matter. Ana wacho truth moko chula irrespective. Babwa mandala kech marach. Babwa ngima mamwa ngima. Gitegi lemo. Ging'eni ana chung' ne gadieri. Nitie ndalo moko mana bedo mistaken. Kapok ne ji ofwenyo. Kech noka wuoga mang'eny. But ka wuoyo taketho kumaduong'. Nang'o awacho gik moko wachi. Anago gimiluongo ni untold. Untouched. Jok moko monok mule ajawa ka. Wane monwe chaku mulogi. Gik moko monok wachi ajawa ka. Wane monwe chaku mulogi. Mo wachi ni wajopa ng'ang'a. Zako pondo podo wachi nyaka kawuono. To jok monok keto gine ite. Jok monogoe. Subscribe mondo mi wadhi kodi kanyakla. Ne oganda Luo kendo e piny Luo.
oganda wopong' kod were mathoth mapok oyangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende pok owinji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search obiro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Yes, Nyakuramogi, my luongo ni LTN Luo Trending Nation, wakelo ni gimi luongo ni Luo Talent Search. Jo pinyo osebedo ka ywak mang'eny ahinya ni gin gi talents mang'eny to onge ng'ama support. Kaya omiyo Luo Trending Nation wawuok oko ni mondo mi wa support jogewa ma bende maybe nigi talent oko kanyo, gin gi kipaji to kaka gikonyre onge. Omiyo wakelo ni Luo Talent Search mabende wabiro kelo ni date machiegni kanyo no endo. Ingama ni kumora mora ti gombo mondo mi bende i support Luo Talent Search. Inyalo wacho ni achung'e thombe ariyo, achung'e thum achiel. Wabiro ng'iyo ni totally wanyalo golo thombe adi kasto watim ne the winners modhi bedo go. Gimo biro temo en obiro miyogi platform, gibiro wer, ibiro yier ng'ama wer mamit. Onge ubaguzi. Nitie osiepewa moko mosechipen mabenya kago ni giro kamano. Wan gi Yugi mosechung'nwa thumbe ariyo, wan gi Morris Oya Jamanu chung'nwa thumbe ariyo, wan go Jode Wood Ndheo chung'nwa thumbe achiel, wan gi kaka Talanta bende ochung'e achiel. Ing'ama bende ni oko kanyi nyalo wacho ni bwana ana support event anatimo kama endi. Ma pod en Luo Trending Nation wakete manaka. Ang'e no brother maber. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakuramogi Joang Mikey en kaka Talanta to bende ane channel miluongo ni Luo Trending Nation. Channel ni eki en channel makelonwa weche kuonde ma giwuoke, kaka giwuoke, to bende gi sama giwuoke, to mana kaka gichalo. Yani the truth mita marwa ma joluo. Ikete kanye ka ok ikete Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.